Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano mochweyo polo kod piny kuom miya thuolo mondo ayal wachne sani gokinyi e Lolwe ka. Adwa nasom kodi muma mar Zaburi 126. Muma wacho niya e abiche wang'e, joma chuoyo kaywak biro kayo cham gi ilo. Adier, joma ywak koting'o kodhi biro dok e miechgi gi cham kamor. Adwa nawuoye wach masebedo kahepo mondo kik awuoye ka, to Roho mar Nyasaye ochuna mondo awuoye kod kanisa ni onge giminyalo timo e pinyni ka ok o chiwo moro kalo e iye. Kata in, in product mar chiwo. Onge ng'ama nyalo dak e pinyni ka ok ochiw, kata ka ok ochiwe, kata ka ok ochiwo. Mano tek. Nikech nyathi minyuolo, ichiwo ne pile. Okinyi ka piny ru timiye gimoro odhi go e skul. Inyalo miye mandas, ichiwo. Inyalo miye nanga mondo orwaki, mano be pod ichiwo. Iyudo ka in dhano, adiera wawuoyo, Chiwo chakre achaka sama ineno ka pachi osechako neno. Komiyi mandas gi mamau matin to induso ni imiyo ng'ama wadu. Ichiwo ni wadu. Adiera ka wang'i chako neno ma pachi yawore, inyalo kawo nangani moro timiyo ng'ama onge go. Matiende ni dhano nochwe naturally jachiwo. Ma mano gima ok wanyal wacho ni ok nyalre. Dhano te ma kata obed misungu, kata obed jahindi, kata obed jarateng', ng'atno chiwo. Kendo chiwo no ok waweyo wach Nyasaye kando mondi. Ibo yudo ni thoth ji mang'eny nolduoko lwetgi kuom nyithi owetene ma samoro nowe ka kich to en owe ka entie mokawo nyithi owetene odak go momiyo chiemo kochiwo, omiyo nanga kochiwo, otero nyaka skul mosomo. Ng'atni king'iyo ngimane, nitie lokruok ma entie. Kendo nyithi owetenego ema samoro oting'o dalane malo. Chiwono gima ber kabisa. Kendo kapo ni in dhano adier mawinja, bedie ng'ama chiwo moloyo ng'ama kawo. Thothne sama idwa chiwo gimoro, pek moro tiwinjo. Kendo iwacho ni adiera, gini to koro wuok weya, adhi dong' nang'o? Inyalo golo kata dheri moro ka idhi chulo ni nyathini sikul. Mano en chiwo, dhiang' achiel mane idong'go ma samoro nonyuom nyari, to odong' dhiang' achiel kamano dwasi e kul. To iwinjo ka chunyi moro wacho ni, "Ah yawa, to nyathina ni obed dala ka yawa to dhera to an gachiel." Igole kiwinjo kiywak, kendo iywak adiera ma kata joma orado kodi kisembo dheno itere e chiro. Eh? Koni yawa to nyango, wuon onyango to koro yawa dhiang' achiel ni to koro ma otimo kama nang'o yawa. Nyathi be ichulo ne sikul gi dhiang' to koro ma yawa. Miwinj ka ji ywagi kit isembo dhiang' idhi to chunyi oseng'ado ni an to nyathina ni nikech ahere achiwo kendo adiera hera ma an go kod nyathina ni kata ji wuoyo e ndara ka nang'o an abiro chimo chiro tir gi dhera ni kasembo adiera ber ni ibiro sembo michop go e chiro miyud kiuso dhiang' 30,000 miduogo gi pesa mikawe te pesano midhi chulo nonyango ne sikul madiera onyango somo kum yie kikia ni kima obiro timo nang'o e ngimane dhiang' mane ichiwo cha nomiyo Onyango be koneno ni dhiang' mane odong' dwasi ma koa sikul to an onyiedho oole chae gi madho kod gik mimadho ma wele wele gokinyi ema ne ikawo ni iusone nyalo jiwe mosom matek mokal penj modhi e university mine koa university gi digri ma iye okorore mine ma kondike tich e ofisegi mae to ndalo matin dhiang' mane igolo achiel Onyango nyalo chako ng'iewo dhok ma kul pong' ma ndik jokwath adek ma ket nyaka joma kwa roye gi joma kwa rombe gi joma kwa diek ma jogweng' ma noneni kisembo dhiang' idhi uso nonyango wachna adiera kara nyathi onego puonji kogol wuok oko ka ng'ato ochiwre mang'eny wuon Onyango ni waneno gi wang'wa ka konyango kwamo gi sikul fees e sikul ma kama ka okawo mana dhiang' eh to sembo dhiang' achiel madwasi mitero mondo odhi ousi eka dipo ka Onyango oyudi fees odhigo. Koro mano nomiyo Onyango somo. Adiera kama nogonye dheno kidhi tiyudo kama ute mag mareba emoger ot modhi malo mag masonet miidhe ngas kidhi e bedroom gin ute madongo ma kidonje iye tiwinjo ka ot bedo introduced mae ot mar kitchen mae to kia mar nyithindo kia mae to toy room en ot ma kidhiyo en dala ma kibetie kama to ok nyal tieko seche ariyo ka mitokni auchiel ok odonje mag yu dalano gi nyi dalano kata mag osiepe mobiro limogi. Tiende ni dhiang' ma nogony cha okelo lokruok e dalani. Chiwo nyiso hera miherogo ng'ama ichiwo neno. Duong' odog ni simba ma dhood Juda. Kisomo muma mar Johana 3:16 wacho nikech Nyasaye nohero kamano, nohero piny kamano, omiyo nooro wuode ma miderma, nochiwo wuode ma miderma. Ondik ni nochiwo. Adwa ni winj kanyo. Nohero piny kamano, omiyo nochiwo wuode ma miderma. Nochulo nengo kod chiwo wuodeno. Ochiwo wuode bondo piny kik ne chandruok. Pime gi story ma awachoni mar jaduong' okawo dhiang' tere chiro. Nohero piny mochiwo wuode. Adiera sama nigolo Yesu e polo koluwore gi buk mar fweny ne ywak, malaika oywak, jodongo ywak, Nyasaye wuon ok owinjo maber. Openjo ni yawa, to en misango manadi ma wuod Nyasaye achiel kende migolo? Onge ng'at machielo minyalo gol. Ne nengo rem mane inyalo golie dhano. Dhano ne nengo ne orem. Ma Nyasaye wuon ogolo Yesu ka tek. Tek. Ok ne yot. Malaike ojam koni yaye wuod Nyasaye achiel emigolo. Nyasaye nogolo nang'o? Nikech nohero piny. Apako Nyasaye maduong' mamiya fwenyruok e wachno mondo iwinja. Chiwo en kitwa kaka dhano. Koro adwa naduogni e muma ma asomo mawacho niya, ng'ama golo gire ka ywak, ng'ama golo chambe kadhi komo ka ywak, cham mane en go gorogoro achiel, nyithinde onego oreg cham to ogolo nodhi komo. Heri nyithinde onind kech okomo. Ogolo achiel kaw oduma mikomogo en motuo makururu mano okaw moketie e iro kama itede ma iro kawe motuo ta king'iye kama to onge chunye ng'ama kawo oduma ni kadhi komo dhi gi yie owuotho e yie kendo wacho niya Nyasaye dhi miyo oduma ni ti adiera kaka otuono kokete lowo ndalo 3 osegolo ite mokwongo mabith ndalo 2 ndalo mar 4 ite mar 2 ochako nyiemo juma ite owuok te jalni chako bedo gi geno kinde ma ji keyo odok dala komor sama nodhi komo nodhi ka iye wang' ka ok berne to sama koro odok gi cham berne wan jothurwa ne waberie yalo kendo bang' lalo to nitimore gi gi gik mwadwaro to tiyo ni Nyasaye to ne wakia omiyo jolibamba wa mamoko nofwenyo tiyo ni Nyasaye ma kargi oting're malo tiyo ni Nyasaye nigo ohala e od Nyasaye ka Nyasaye owacho ni watine kod mwandu watine gi mwandu ngeche wacho ni gima ng'ato nigi e lwete yawne yo kochime chiemo gi ruodhi tiende nochimo kode royal wood ochimo kode bedo ruoth ng'ama tiyo ni Nyasaye kata en piny Jehova ting'e malo ting'e malo sami golo to pek adiera pek pek ok yot kendo chunyi nyalo wuoyo miwinj kowacho niya we golo pesa no bi ng'eyo ni Januar wang' nitero nyithindo skul we golo pesa no bi ng'eyo ni pok ing'eyo na nanga eh mano chuny madhier mar kamkutu ma dalau wuoyo kodi nyalo miyo kata dichuo be bede modhier nikech itame tiyo ni Nyasaye kod mwandu itame. Ma kata jadhier ni buti mano mane kia. Nyathi kich. Irado gi eyo korwako nyatha mobarore. Mobawo. Eh? Ito magi nigi uniform abiriyo. Ipako mkate gi jam nyaka siagi. To mar nyathi wadu mirado geyo tineno to nyathini bi ng'eyo ni wuon gi notho min gi emodong' be pachi ok miyi ni nyathino onego ikony e mama lemo ting'eyo mera chieng' ngeso gi jumapil in emilamo midong'ie pap tikia ng'iyo nonego ikony ng'amo chan to dwana wuo kodi dwana wuo kodi mama koro ka jomoko to Nyasaye nokonya konya ma higni mokalo ji nong'eyo kaka nochal nokwecha kwecha e kochiem ruoth noyawo ne yo gi bade konchiel jomodong' oneno takataka eh en kata ka liel ok ochiemie oseidho ngas en malo ee ondike e muma mar Ayubu ni mago rumo to gima okaw mwandu molosi e lwet Nyasaye bet milele na milele kuom nyikwayi to mari minene imedo gi ich kwarno oh eto modhi mabor onge en ogik loka cha to oduogo aduoga eh to ibedo gi ng'eyo miere mane ji jongunya mane otamore kata nyombo ni yowuot owetegi ma yowuoyigi ochwe misumba nikech dhiang' onge miego eke dhok eke dhok donge gidong' gi lwetgi tir dhiang' moro achiel ema iyudo kotwe e aora be king'iyo dheni to be nongima king'iyo to be no otuo dhok orumo te eh tapenji ang'o momiyo iyi kwar nyaka ne nyathini minyuolo nyaka ne chuori mokendi nyaka ne chiegi mikendo to ich kwarno dhi kodi nyaka e kanisa kinde mochok migo arambe tilal eh ni kia wayu otho idhi e liel kia owadgi neru eh kinde arambe onge to kar kuodho ng'ato to ok obare pok obare ga kikuodho ng'ato mawacho ni ni kuodho nya nyochola to kanyo to no mina nyango onge en iyudi te kama ikuodhe chief iyudi kama ikuodhe dau iyudi kama ikuodhe chuori iyudi kama ikuodhe yuori iyudi kama ikuodhe jalembi iyudi kama ikuodhe pastani iyudi to kararambe kata kama idwa tiye ni Nyasaye gi mwandu kanyo tibari ni dhi e liel onego wuo kodi pacho yawre onego wuo kodi pacho yawre Nyasaye gwedho ng'ama ochiwo mano en wach mok bi lokore an anyalo tho sani to wachno to dong' ka en kamano Ibrahim Katera ne wuon mwandu ochiwo mochopo nyaka dakika moyie nyaka chiwo wuode eh? Ane nyikwa Ibrahim sani ichogi ne piny Israel ere piny moloyogi kata kuom lweny kata kuom rieko ere chiwo kelo mwandu ng'ama chiwo mang'eny Nyasaye gwedho ondik kamano kendo ng'ama chiwo ok lal amika kata litni kichiwo lit to nyalo bedo malit nikech samoro ichiwo gima nyathino onego cham oh! Rit keyo biro neno ka ruoth kelo gik moko gi tinga kochimo dala ni tir kata nyocha to tami tichiwo gir lweti kama koni ma oro kata ioro ni jatich Nyasaye ming'eyo Ne ane ka ok obudho. Ajabu ja Nazareth chiwo sami mier mane ong'e ni ji ok nyal some nosomo duong' odok ni simba ma dhood Juda. Chieng' moro adhi e Sakwa Bondo. Yalo injili e dala moro e nyoluoro ma tich adek. Sama natieko yalo tapo ka miyo ma wuon dala maduong' kono jayalo kitieko tibi e ot. Naparo ni en gi wach moro modwa ni mondo adhi akonye e lamo. Sama ne wadonjo e ot gi mamani gi jotich Nyasaye mane wan go, mama ni ne ok owuoyo gi chiwo. Chiwo wuoyo gi ng'ato ok nyaka wuoye kodi malos ni iye kichiw onego chiwo wuo kodi onego wuo. Mama ni nochung' kama nobete kochimo abila tir okelo rombe ariyo madhako gi madichuo okoni jolweny chunya wuoyo dalana ni e anyuolana ka an ema an chien nyithinda ok osomo gichopo abiriyo to giringo giwe sikul mosomo koro mawinya en mogik e form 4 kalo be ok okalo fis ne thage adwa wilo kod Nyasaye wuoth otimna ng'wono mama ni nochiwo rombe ne walame gi chuny lit walamo gi chuny lit walamo gi chuny lit jolweny bang' higni moko kosebudho dhi higni 10 to warado gi mama ni e liel moro to kele gi mitoka to yudowa okoni jolweny dalana arwakou ubune ono gima ruoth otimo bang' rombo ariyo noloso sama nwadhi dalano wuoyi mane ogik abiriyo mane otero mondo osom mekanika nyasacheno nochwako wuoyini mobedo gi pesa moyawo garaj dala mamano e ode modake sani opogore gi mar lum mane entie odak e od mireba molos malong'o mowir rangi odak ka ruoth chiwo yawo yo chiwo yawo ga yo awacho ni adier tuo modok ni simba mar dhood Juda ng'ama chiwo ok dog chien ng'ama chiwo nigi thuon ng'ama ineno chiwo ni Nyasaye ka wach omako joma nochiwo nigi yudo gima dhiga e mbele Nyasaye dor ka nyakech sama notho to Petro ka Jona owinjo wach modhi kosenindo en e pien to Petro oyudo ka mon gi nyithindo ma nokonyo Dorka ni ywak gi lewni e lwetgi kaka dhako nowegi ng'ama dhi miyogi lewni ee nyithindo makich ywak ka ringo Dorka wadong' gi ng'a iwewa lwet joma igi kwar iwewa joma ok nyal parowa Dorka wadhi dong' gi ng'a to Petro ka Jona boparo gima Dorka ne timo ni joyalo oparo mwandu Dorka mane Dorka chiwo ni jotich Nyasaye Oh, chunye nojam. Okoni Yesu nowacho ni gik madongo notimre ka waluongo nyinge. Johana 14:12 wacho ni wanatim nyaka madongo moko ma ne ok otimo. Notimo Dorka tir kama Dorka noninde. Chieng'ono tho nowinjo Petro koluongo nying Yesu. Chieng'ono Dorka nochier kowuok kare mar tho nikech chiwo chiwo osemiyo ngima ji odong'. Apako misingo mar lweny. Kinde moko nadhi dala e chokruok gem kamoro ni Mwanda to waidho mitoka bas wadhi kapok mtoka ochako ng'wech Machakos bus stand to jayalo moro donjo to nitie mama mane nie i mitokano otamo jayalo ni ok yal owacho niya oyalo ka To pesa ema odwaro. Odhi oyalie kanisa. Ne wakoni mama ling' aling'a. Kae oting'o ji mang'eny. Moko dhi e liel. Moko nigi chandruok. Weya weya. Ng'ani oyal. Niya. Aende ubiri kwake. Watemo wuoyo. Ah! Jalcha. Nyasachwa nochwake. Moyala yala. Wakalo Westland. Wadhi. Sama nwachopo Parkland, ginene. Oh, wachiegni chopo Limuru. Mitoka noyudo accident. Mong'ielre kodwa diriyo. To kapok mano otimore, Westland ne apo kagolo pesa. Ne an gi siling 700. To ne en not mar 200 gi not mar 500. To napo kadwaro golo 200 to lwet omako 500 makete e lwet jayalo. Kaka nakwaye mondo oduokna, notamore. Kara Nyasaye ne en gi lengo. Akoni ruoth aweyo adong' e lweti. Sama ne wachopo Uplands, ema mitoka no nogore piny. Nadong' kaonge kama ohinyore. To dhako mcha manodagi injili ni kik yal e mitokano mangima en ema notho gi nyathine bute. We gori gi jayalo. Tuong'o dog ni Yesu ja Nazareth. Amena. Mano wach madwa nawachni moriere tir. We gori gi injili kata ng'ano ok jalembi, we gori kode, weyo yal. Apako Nyasaye maduong', apako Ruoth mar chiwo. Ee, to eke gik miwacho ni magi, eke gigi matong' iwacho ni mari, pesa ni manie bengi go ok pod en mari ni ngima. Ne kaka yuo ibalo gi jwala kirwake bur ka pesa to dong' e bengi mang'eny ma kaka tim onge. Mtokni odong' e parking e garaj, obed V8, obed Corona, eh? Obed Mercedes Benz, eh, class E, kata obed ma class E, ito odong' en e parking. Udi mane odak e Runda, Karen, eh? Ito odong'. Kara ka gigi dong' adong'a, to ang'o ma dimona tiyogo ni Nyasaye? Ang'o ma mona dikonyogo jachan? Ang'o ma mona konyo chi liel? Ang'o ma mona konyo jatich Nyasaye mawuotho gi wuoche mobam ma mari en mana nyiere? Ang'o ma dimona eh? Konyo jatich Nyasaye ma nyithindi okwamo bet piny kaka dhi sikul onge to yalo to yaloni ibe ing'e noyalo to paro mondo ikonye otami. Para para ni jowadwa ng'ani ok alem kode adier, but aneno ka wach moyalo to gwedha. Abe onego achung' e tok wachne ni ok ni injili onge Luoland. Adwa ne wachni kendo jaluo yalo wach maber seriously, to wakoso jowa machung' e tokwa gi mwandu manyalo koni jat Nyasaye pesa kik tami dhi yalo Tanganyika, pesa kik tami dhi yalo Migori, pesa kik tami dhi yalo Homa Bay, pesa kik tami dhi yalo Siaya, pesa kik tami dhi yalo Kirinyaga. Eh? Wach momiwa ni en mar piny duto to in ema onego ichung'ie tokwa kod mwandu tiwacho ni jowadwa oh, wach Nyasaye abiro dhiro kadhi chung'ie tok chiliel modong' nyamwasi ma chuore noge nogeno chuore to chuore notho odong' ka onge go to ito ruoth ogwedhi go onego imiye onego imiye we keto ni mari we chako higa gi ich kwar winja we chako higa gi ich kwar aneno ka higa midhi chako to higa maber gik mane otami e higa ni Nyasaye dhi yawoni yo aneno kodhi yawoni yo higa mineno ichako ni odhi yawoni e yo kabisa to in ema ikia ikia otami ikia eh onego ing'e onego ing'e awachoni onego ing'e ni chiwo yaw ni ji yo chiwo golo ng'ato e glory moro to tere e glory machielo alamo Nyasaye maduong' adwa nalam ni mama adwa nalam ni wuora adwa nalam ni owadwa mondo chuny chiwo obed e chunyi ia e chuny nguta ia e chuny ich kwar ia e chunyno. mar dhier momaki midhigo to mwandu lume lweti tineno. Siko man pesa go to lal. Onego ichak ng'eyo ni ich kwa mari. Emomiyo gigo lal e lweti nikech Nyasaye miyi mondo iti gi pachi ikonygo jochan. Iti gi pachi ikonygo nyithind kiye gi mondo liete kod jotich Nyasaye otami. Eh, te girumo. Ibiro timo kanye ka gionge koro? We alam ni Nyasaye mondo chuny chiwo odonj kuomi chak timo sani. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuomi. Hey, Nyasaye maduong' rie badi kuom mamano. Yaw chunye miye chuny chiwo. Ong'eyo jachan maonge go manindo sikutu ma nyithinde kwecho Ong'eyo chi liel machoro we nyamwasi ka onge geno odak e shopping center kata yuore malime onge wuoye gi mamano wuoye gi dichuogno olimie mamano gi paper bag mopong' gi mwandu Nyasaye yudie ng'ato kata jomoko manyalo chung' gi wach Nyasaye miyalo manyalo chung' gi joyalo makona chung' kodi yal injili dwarie jomoko manyalo chung' gi kanisa kodi ere gimorem abiro ng'iewo joma owuok oko mondo injili oyal Nyasaye chungo alamo ni jotich Nyasaye maringo matek mawuoth yalo to kale matek kale kech kale duk kale ich wang' kale gik mang'eny gi stress gi depression alamo nigi Nyasaye mondo ikonygi itimnigi hono iyanigi malo Nyasaye iikie jomoko machalo Susan machikusa machalo Miriam ma Magdala machalo Mariam ma min John Mark machalo Dorcas Nyasaye maduong' mondo ochungi injili ochungi wachni miyalo kamoro amora ma wayale to wanapar nying gi Nyasaye erokamano kisemiyo chunyeno oyie mar tiyoni mondo dalani owuogi mondo odi owuogi mondo nyithindi owuog malo en tiyo ni Nyasaye. Nyasaye erokamano nikech isechwako chunye, isegolo chuny ngunya kod ich kwarno kuome. Apako nyaloni, duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Awacho kama, samoro in gi wachni e wach mapuonjono midwa ni mondo idiscuss koda namba mamini mondo itigo kigochona en 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 namba no igochna mondo walalre kodi e wach mapuonjono en wach mabiro mi ichung' malo. Nyasaye igwedh jotichni ka gichako higa, igwedh osiepena te, igwedh jo injili, igwedh jopuonj wach, igwedh jo lolwe, igwedh chiega ka wachakogo higani, igwedh Amos ka wachakogo higani ma wuod Odera, igwedhna James ma wuod Kanyamwa, igwedhna Collins ma wuod Ugenya, tigwedhna Nyasembo ma nyar Asembo, Nyasaye maduong' motedo e piny Gem ma nyar Wera, igwedhnago mang'eny, igwedh kanisawa mar The Finished Work at Calvary manie Kenya mangima gi thuokene duto te. Kitimo kamano to duong' gi pak kod loch gi teko nodogni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Shalom, shalom, shalom.